Sikia wamechomeka. Jakom mar riwruok mar jopuonje sikunde mag primar Kepshai County ma Migori David Okelo dwaro mondo piny owacho ka okalo kuom migawo mar somo medo omenda ne piny owacho kata ma piny owacho chulo ne jopuonjre sikunde mag junior sekondar kod jopuonjre manitiere e grade mar 1 nyaka mar 6. Okelo wacho ni jotend sikunde nitiere kod pek e tayo sikundego nikech omenda ma piny owacho chulo ne jopuonjre tin to ngima to oseidho. Okoni ber ka omenda ma ichiwo ne jopuonjre mag junior sekondari oter malo nyaka Sh22,000 kowuok Sh15,000 ma ichiwo gi thuoloni. Okelo wacho ni kata mana omenda ma ichwalo ne jopuonjre manitiere grade mokwongo nyaka mar 6 bende ni piny kendo ber ka imedogi. Kaka mar jo senior schools kuom nyathi chulo gin Sh22,000 gi wiye moko matin kanyo, to JS at JS level podi chule 15 per year. Junior school and the senior school management mar biro bedo machalre kendo kata sani ochalre. Koro wabiro kwayo ni with the time wanyalo kwayo the ministry mondo ogolnwa sendi ma ichulo 15,000 per child at JS level, primary level, gi mondo giyie gitero no bed machalre gi secondary, junior, senior secondary school michule 22,000 gi wiye ne kuom nyathi ka nyathi. Paro ni mano biro miyo tich mayot, grade 1 to grade 6, wan gi pek kabisa sendino. Maka ber to onego mede tako nyalo dhi to at around 5,000 per child kanyalre, mano nyalo konyo heads of institutions.